kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja wadonje weche motendre kod jiwo yuto mag jo pith rech. Oganda pod medo golo pachgi ewi okenge ma sani piny owacho oseketo mag loso kar tiegruok mag weche pur kod weche mag pidho rech madhi muonyo omenda manyalo romo bilion 1. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachno. Geno koro nitie ni pith rech kod kembe mag loso rech biro chier e thuolo mabiro kaluwore gi sir mamedo nyiedhore ewi chenro makamano. Nitiere lo ma wan godo eka 40 mar jo department mar fisheries. Sirkal mar piny miluongo ni Hungary ogolo bilion 3 madhi timo tich kacha, to bilion 1 nyo gisegolo mwaluongo ni seed money. Chenro mar gero kambino mane mbaka nene ochak go chon tok mosruok mane obedo pachoka e kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga gikone to ne opuodhi kod jatend piny William Ruto. Cabinet nyorado mondo yiene jo Hungary okel pesa mondo waged kacha. Project maduong' ma Ruto kwongo go e lwete en project mabiro kano kama makonyo jok malupo mondo gibed gi skills mamiyo gigol reche nam ka eyo madwarre. Kambino magedo mare biro muonyo omenda maromo bilion 1. Igeno ni biro kelo ber ne jodak mayutogi otenore kod mwandu mag nam lolwe. Dr. Francis Owino, ma en jagoro mongirore e migawo mar pith rech kod lupo, en achiel kuom jotelo ma osekedo ne dongruok mar senta mar pidho rech kendo timo nonro mar pith rech ma ibiro ger kabonyo Kanyagwal. Sani wagolo rech e aquaculture, rech 21,000 metric tons e gachiel. Project ni dhi miyo wa med from 21,000 metric tons nyaka 350,000 metric tons. Wabiro bedo gi yuto e pith mar rech. Kendo wabiro bedo gi puonjruok motiegore, puonjruok mamalo kaluwore gi puonj ma ibiro kenwa gi sirikal mar Hungary to gi yawa mabiro konyowa mondo wa implement project ni. This center of excellence ma iloso ka biro konyowa e timo research mag rech. Wayudo ni nitie ain rech moko manyolale inam ka to wadwa ni giduogi. Mae e kambi mar 2 ma idhi ger bang' ne oyaw Sagana ei kaunti ma Kirinyaga. Jokanyo geno ni odhi chiwo lony ewi pith rech kendo julo thuolo mag tije ahinya to ne rowere. From time to time gibo timo refresher courses ne our agriculture extension officers biro bedo maber e choro ohala mar loko rech. Ojende biro yudo tije, ojende biro yudo rieko, nyimine gi dai biro yudo rieko. To adwa ni mondo be I encourage joka matiyo oko. This is an opportunity for investment. Dr. Wino kane medo loso kod Ramogi TV ka ene piny mar Misri oyango ni chenro mar chako kambino en achiel kuom yore mar kedo kod lokruok e kor lwasi ahinya to e nam lolwe. Nam manyoche wang'iyo ni golonwa rech pile pile chande koro ok bi golo rech pile pile kaluwore gi kaka climate change lokore. Wasefwenyo ni kata mna rech osechako bedo matho e nam nikech weche mag climate change. Koro project ni en pitch. We are pitching this project as an impetus to give more additional resources to mitigate our climate change programs. Jopith rech duto mawuok e alwora ma imbo mar Kenya geno ywayo gogo kod mor toka senta mar Kabonyo ochako tich. Mae luoni senta no biro jiwo pith ma kit rech mopogore opogore kanyachiel kod bero pith mbuta e kind rech mamoko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wawuok Kisumu nyaka Ramogi wadhi